Oyawre nyakwara mogik kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 15 dwe mar apar higa mar 2020. Makelo ni chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo kaka pile wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni no handshake for you. Raila allies tell Ruto. No handshake for you. Raila allies tell Ruto. Jotelo motenore kod ogai ma ODM Raila Odinga e pacho kae ong'iso jalup ker William Ruto ni onge handshake moro amora ma idhi bedo e kindgi kod ker Uhuru Kenyatta. Jotelo motenore kod ogai ma ODM Raila Odinga e pacho kae ong'iso jalup ker William Ruto ni onge handshake moro amora ma dhi bedo e kindgi kod ker Uhuru Kenyatta. Mabiro bang' ripot nyoro wuok ni nitiere chenro mar keto kwe kod winjruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto ma sani ok mudhre pi e piny owacho mar Jubilee. Kata kamano, jo masiro ogai ma ODM Raila Odinga lwedo mawuok e tim Kieleweke kaachiel kod duond bura ma ODM odagi bogo nyon. Giumo ithgi piny ni onge handshake moro amora ma idhi timo kendo e pacho kae e kind jalup ker William Ruto kod ker Uhuru Kenyatta. E komachielo, jogo masiro jalup ker William Ruto wacho ni ok gidwa handshake. Gima gidwaro en ni omi jalup ker William Ruto luor kendo oduokne tije magi kaka jalup ker ma pacho kae. Mago weche mane owach kod seneta ma Elgeyo Marakwet, Kipchumba Murkomen. Ne owacho ni gin kaka jogo masiro lwedo jalup ker William Ruto ok gidwa handshake moro amora e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod William Ruto. Gima gidwaro en ni ker onyis joge mag tim Kieleweke mondo oluor jalup ker William Ruto kaachiel kod ni ker bende omi jalup ker William Ruto tije mage kaka jalup ker ma pacho kae. Mano e gima gidwaro. Kata kamano, jogo masiro ogai ma ODM Raila Odinga lwedo kotelnegi kod David Murathe, jalup jakom duond od bura mar Jubilee, ne owacho ni jogo matemo paro ni handshake moro amora dhi bedo e kind ker Uhuru Kenyatta kod William Ruto mago jok maleko odiochieng'. Mano David Murathe ong'iso jogo maparo ni handshake moro amora nyalo bedo e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod William Ruto. Mago jok maleko. Ok pacha, mano pach David Murathe, jalup jakom duond od bura mar Jubilee. Kipchumba Murkomen to wacho ni wan ok wadwa handshake. Gima wadwaro ni ker Uhuru Kenyatta otimne Ruto en ni onyis lange mag tim Kieleweke mondo omi Ruto luor kendo Uhuru oduokne William Ruto tije mage kata duties mage kaka jalup ker e pacho ka. Inyalo paro ni moko kuom tije mag jalup ker William Ruto sani itiyo kata itimo kod jatend migao mochung'ne weche mag arita kwe ma pacho kae, Dr. Fred Matiang'i. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. No handshake for you. Raila allies tell DP Ruto. Ito oboke mar ariyo. Lose wi ot mabor mogik e pinje mag Afrika mane ichano gero e bomani maduong' ma Nairobi e kar dak ma Upper Hill. Ne nitie chenro mar gero ot maduong', ot mabor mogik. Ne nitie chenro mar gero ot mabor mogik, the tallest building in Africa. Ne nitie chenro mar chako gere kendo nosechak gere e kar dak ma Upper Hill e bomani maduong' ma Nairobi higa mar 2017. Kendo chenro mar gero this tallest building e pinje mag Afrika e kar dak ma Upper Hill e bomani maduong' ma Nairobi ne otelnegi kod ker Uhuru Kenyatta e higa mar 2017. Kata kamano, higni 3 nyaka ne chak chenro mar gero ot mabor maduong' e piny Afrika, nyaka sani weche kamano ochung' kendo onge gimoro amora madhi mbele e kindeni e kar dak ma Upper Hill kama ne bed ni gere ot mabor mogik e pinje mag Afrika e pacho kae.
Mano nie it oboke mar 2. It oboke mar 5 nitiere dwaro ni josiasa oket tenge ewi chenro mar loko pend chike ma pacho kae. Nitiere paro ni josiasa kik ket e chenro mar loko pend chike ma pacho kae. Kar kamano to we ne okil Kamaloka kaachiel kod jolony e weche mag chike ema olok pend chike ma pacho kae kar rwako josiasa ewi weche mag loko pend chike ma pacho kae. Kata kamano an anyalo penjo ni kaka anene en ni constitutional review is a political process. Chenro mar loko pend chik en gino ma nitiere siasa. Koro inyalo keto josiasa tenge nadi e gima chik miloso madhi tayo josiasa. It is rocket science. Mano gima ok nyalre. It's a political process, hence politicians must be involved. Mano pacha awuon. Ni onge kaka inyalo keto josiasa tenge e chenro mar loko pend chike to gin e jotelo madhi tiyo kod chike milosogi. Ma emomiyo wabedo kod kinde matek e keto chik mar devolution. Nikech jotelo motelonwa e piny owacho mar Jubilee kotelnegi kod jalup ker William Ruto ne gin jok mane okwedo pend chik mwatiyogo sani. Koro emomiyo iyudo ka tek mondo giket tim chik mar piny owacho mag counties. Gimi piny owacho mag counties omenda madwarore nikech ne ok giyie kod pend chik ma wantiere kodoni. Ma emomiyo aparo ni josiasa nyaka bed involved e chenro mar loko pend chik ma pacho kae. It oboke mar 6, duol mochung' ne bago penj maduong' e pacho kae mano Kenya National Examination Council kata KNEC otamore chenro mar loko KNEC centers kata kuonde timo penj ne jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 e pacho kae. KNEC ne owacho ni skunde mane gisepuodho ni ema ibi time penj mag KCPE kaachiel kod KCSE ok bi loki thuolo moro amora e kinde ma kama. It oboke mar 7, gimomiyo skunde ma pacho kae pok oyudo omenda maromo bilion 1.9 mane omigi kod piny owacho kaachiel kod lockers nyaka desks. Gino ma omiyo skunde ma pacho kae pok oyudo desks, lockers kaachiel kod omenda maromo bilion 1.9 mane omigi kod piny owacho mamalo. Inyalo nyiewo oboke mar The Standard it oboke mar 7 ibiro somo gino ma omiyo skunde ma pacho kae kata odoko ne giseyawo ne jopuonjre ma jo klas 4, jo klas 7, jo klas 8 kod jo klas 12 thuolo mar chako weche mag somo e pacho kae. Gino ma omiyo desks mane olos kod piny owacho pok ochopo e skunde magwa kaachiel kod omenda mane omigi maromo bilion 1.9. Inyalo nyiewo oboke ni mondo isom ang'o momiyo piny owacho pok omiyo skunde ma pacho kae omenda makamano. It oboke mar 8, nitiere chenro mar keto kwe kod winjruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto. Kata kamano iwacho ni nitiere jotelo moko motenore kod ker Uhuru Kenyatta moramo ni ok gibi yie mondo oket winjruok e kind Ruto kod ker Uhuru Kenyatta. Nitiere jotelo motenore kod ker Uhuru Kenyatta ma oramo ni kata tek kata yot to onge kwe kendo onge mosruok kata handshake moro amora ma ibiro tim e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto. It oboke mar 9, jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa ibiro tweyo kata ibiro chwalo nyim doho kendo donjone kod keth mar nek. Jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa ibiro chwalo nyim doho kendo donjone kod keth mar nek mane otimore higa mokalo e kinde campaigns e gwenge mag Malindi. Iwacho ni Aisha Jumwa kaachiel kod jaritne miluongo ni Godfrey Otieno ibiro donjone kod keth mar nek mane otimore higa mokalo. Gino ma jolony mag siasa wacho ni ma en achiel kuom ranyisi kata weche mag gisebedo ka giwacho ni jogo motenore kod jalup ker William Ruto sa asaya koponi ipingo piny owacho kata ipingo handshake to piny owacho ni kod migepe mathoth ma ginyalo luwigo kendo dino nigo.
Ito oboke mar 10 loso mana ewi jatend od lamo mar Holy Ghost Coptic Church mano John Pesa, kaluwore kod weche mane owacho e kinde mane otimo romo ne jalup ker William Ruto e gwenge mage mag Sugoi. Inyalo paro John Pesa ma en jatend od lamo mar Holy Ghost Coptic Church ne kia kata ng'ano mane onego Goliath, to en jatend od lamo. John Pesa ne onyiso jalup ker William Ruto ni ng'ano mane onego Goliath ne en King Solomon. To in kaka ing'eyo, abende kaka ang'eyo, ng'ano mane onego Goliath ne en King David to Solomon. Mano John Pesa, jatend od lamo mar Holy Ghost Coptic Church ema ne onyiso jalup ker. Kendo gima ariyo mane onyiso jalup ker, ni jalup ker William Ruto gima iluongo ni doctor, en nikech jalup ker nosomo weche mag thieth, notimo medicine. To gima wang'eyo ni William Ruto iluongo ni doctor nikech ne omedre somo botimo masters mage botimo PhD, koro ema iluongo ni doctor, mano en doctorate. Lakini John Pesa to nowacho ni in daktari maber, in laktar maber, koro chuowa sindan mos. An aongo wach. Magi e moko kuom jotend ute lamo mane owuok Luo Nyanza, kendo oting'o bana mar jotend ute lamo mowuok Luo Nyanza mane otimo limbe ne jalup ker William Ruto e dalane ma Sugoi. John Pesa onyise ni jalup ker, in laktar maber, chuowa sindan mos. Ok pacha, mano pach John Pesa, jatend od lamo mar Holy Ghost Coptic Church kowuok Luo Nyanza. Ito oboke mar 11, jatend duond od bura mar KANU e pacho kae mano Senator Gideon Moi nyoro kwayo josiasa mondo ong'e ni seche ma gichwalo ajenda magi mag siasa, onego bed ni gitimo mano mar bero ngima mag oganda ma pacho kae, to ok bero ngima mag giwegi ka josiasa. Ne owacho magi odiochieng' manyoro e gwenge mar Rongai, kama ne okwayo josiasa mondo oket ngima kata ber mar oganda ma pacho kae nyime e kinde ma gichwalo ajenda magi mag siasa. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard, clubs mopogore opogore kaachiel kod piny owacho mar piny Ingereza kwedo mokalo chenro mar timo lokruok ne clubs kata league maduong' mar piny Ingereza madwa duoko kwan clubs matugo e league maduong' mar English Premier League kowuok 20 nyaka 18. Piny owacho mar Ingereza kotelnegi kod Prime Minister mar piny Ingereza mano Boris Johnson nokwedo mokalo chenro makama mar timo lokruok e league maduong' mar English Premier League, lokruok ma ichwalo kod club mag Manchester United kaachiel kod Liverpool. Weche mag tuke bende, league maduong' ma pacho kae nyalo dhi chakore ayanga dwe manyien tarik 20. League maduong' ma pacho kae mar adhula mano Kenya Premier League nyalo dhi chakore ayanga dwe manyien tarik 20, kata idhi luonge ni FKF Premier League. Kendo tugo mokwongo nyalo bedo e kind AFC Leopards kaachiel kod Western Stima tarik 20, eka Gor Mahia mayiengo piny to dhi nyago lum kod Tusker United. Gor Mahia dhi nyago lum kod Tusker tarik 21 dwe manyien. Ponono ni fixture makama opuodh kod migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae kaachiel kod migawo mochung' ne weche mag tuke e pacho kae. Koro ka en jahera mag weche mag adhula, nitiere geno ni Kenya Premier League kata FKF Premier League nyalo dhi chakore dwe manyien tarik 20, kama Gor Mahia nyalo dhi tugo kod Tusker tarik 21 dwe manyien. Ponono ni fixture makamano kata paro makamano obi puodh kod migawo mar thieth kaachiel kod migawo mochung' ne weche mag tuke e pacho kae. Oboke mar 2, an kod oboke mar Daily Nation. Kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Envoys pile pressure on Uhuru and Ruto. Envoys pile pressure
on Uhuru and Ruto. Iwacho ni jombetre mawuok e pinje ma oko, jombetre kaachiel kod jotelo mawuok e pinje ma oko mag Afrika miyo ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalup ker William Ruto temo jiwogi mar mondo giket kwe e kindgi kaluwore kod weche mosebedo ka timore e kindgi kuom thuolo mokalo. Jotelo kaachiel kod jombetre mawuok e pinje mag Afrika kod pinje mag oko dwaro ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto oket kwe e kindgi kendo giwe yware e kinde ka kinde. Mano e thor mar wach oboke mar Daily Nation. E kinde ma jombetre mawuok e pinje ma oko dwaro ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto mondo oket kwe e kindgi, jotelo motenore kod ker Uhuru Kenyatta moko kuomgi to oramo ni kata nade onge handshake moro amora madhi timore e kind ker Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto. Itoboke mar adek, Daily Nation lose wi anyuola moro miwacho ni bang' timo nonro mar DNA, nonro no oyango ni nyathigi onge kod tudruok moro amora e kind janyuol ariyogi. Bang' timo nonro mar DNA, nonro no oyango ni nyathigi onge kod tudruok moro amora e kind min-gi kod wuon-gi. Gino ma nokelo wach mathoth kata ng'ur mathoth ni to ere kaka nyathi nyalo bedo ni onge kod tudruok e kinde kod jonyuolne ariyo te, wuon-gi kod min-gi, kata odoko ni magi e jonyuolne bang' timo DNA. Itoboke mar ang'wen, pinje maoko dwaro ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto ochop e winjruok kendo gitiek ywaruok e kindgi. Kata kamano, jotelo motenore kod jalup ker kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta to ramo ni onge handshake moro amora madhi timore e kind ker kaachiel kod jalupne William Ruto. Itoboke mar abich, jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa inyalo dhi tero e nyim doho kendo donjone kod keth mar nek. Jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa ibiro chwalo e nyim doho kendo donjone kod keth mar nek mane otimore higa mokalo. Itoboke mar auchiel, duond od bura ma ODM gikone to yie mar timo twak kod gavana ma Migori Zachary Okoth Obado e wi tieko chenro mar thiche oko, kendo odiochieng' ma kawuono Zachary Okoth Obado dhi timo twak kod duond bura ma ODM e apisi maduong' mar ODM mano Chungwa House e tieko ywaruok e kindgi kod duond od bura ma ODM. Itoboke mar abiriyo, jopuonj kaachiel kod riwruoge ma jopuonj chayo mokalo Teacher Service Commission mano duol mochung'ne ndiko jopuonj e pacho kae kuom paro mar medo jopuonj omenda mambalang' kata allowances magiwacho ni tin mokalo. Mano ni itoboke mar abiriyo. Riwruoge mag jopuonj ok mor kod chenro mar medo jopuonj omenda mambalang' mano commute allowance kaachiel kod house allowance gi omenda matin magiwacho ni TSC chano medo jopuonj omenda mambalang' e kind atamalo 16 nyaka atamalo 23, gino ma jopuonj ok mor kodo e pacho kae. Itoboke mar 9 kadhi mapiyo kod director mar Ang'isa ni Saoniang'. Itoboke mar 9, nitiere nonro moyango ni nyithindo matindo ema chwalo kata medo landruok mar tuo mar COVID-19 moloyo. Nonro yango ni nitiere nonro ni nyithindo matindo ema medo lando tuo mar COVID-19 moloyo e kind oganda. Mano nonro manotim e piny mar India manyiso nyithindo matindo ema lando tuo mar COVID-19 mokalo e kind oganda. Pach jondiko bende ni oboke nyaka weche mag ohala. Tok oboke mar Daily Nation en ni okang' mane ker Uhuru Kenyatta okawo mar gwelo nyadendi Kasait kaka commissioner mar duol mar Data Commission e pacho kae okelo ng'ur mokalo kaluwore ni nyadendi Kasait ne en achiel kuom jotelo mane ni duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC mane otimo yiero higa mar 2017, kendo jood bura ok mor kod chenro mar gwelo Kasait ma en achiel kuom jotelo e duol mar IEBC. Sani koro igwele ni obed commissioner mar duol mar Data Commission.
gino ma jood bura ok morgo kata matin. It oboke mokwongo mar The Star. Thoro mar wacho oboke mar The Star en ni headliners in fight to scuttle Uhuru to truce. Headliners in fight to scuttle Uhuru to truce. Jotelo motenore kod jalup ker William Ruto kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta ogo nyon ni onge handshake moro amora madhi timore e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto. Mano nyaka it oboke mar 4. It oboke mar 6. Jodong oganda jo-Kikuyu sani pango mar rwako ogai ma ODM Raila Odinga e gwenge ma Kenya madiere dweni, kendo gidwaro ni chenro mar rwako ogai ma ODM Raila Odinga e gwenge ma Kenya madiere e giko dweni obed nyasi maratipo moloyo nyasi manotimre e Bondo e giko diere mokalo. Nitiere chenro mar gwelo kata rwako jotend oganda Luo kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga e Kenya madiere e giko dweni. Kendo oganda mawuok e gwenge ma Kenya madiere dwaro ni nyasi mar rwako ogai ma ODM Raila Odinga e gwenge ma Kenya madiere obed nyasi maratipo moloyo nyasi manotimre Bondo giko odiera mokalo. Jahera mar Lolwe TV, mano bende makelo e giko nonro mar oboke. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.